Seche ma piny ne tek e kar dak nero mabutangi seche ge kuma telo marach ne tayo piny ne otkawo telo mar Mtembi Bokono mondo mi dhano ne chung malo ahinya mondo mi ne gikwede kane gidwaro mondo mi gilok telo no kendo giket piny kama kare kendo lai achiel mane nyalo kelo lokruok. Ok e piny mar Butangi kende, kata kamano e bug nero mangima manogo kod jandiko manogoyo bug nero mar Kifo Kisimani nochuno mondo mi kijana matin mane pod donga donge kor gweng'no ero mane onge koda gi nyalo mare kata mar ya kuma thoth malich mwelusi mondo mi ne chung kendo ne wach ni telo marach mar Mtembi Bokono nyaka ne tieki mondo mi loki. Kenya ochope tielo miloko godo telo, iloko godo katiba ka idwaro mondo mi piny Luo kachiel kod Kenya mangima opane gi yo kuma nyien ma ginyalo dhiye. Ochopo sa ma yowuot Luo nyiluo nyaka wuogo kendo gichung kod wuodgi mondo Raila Amolo Odinga en neno ni wach mar BBI ochopo kare koso kochopo kare. Mane momiyo nyaka ne many yowuot Luo mawache kako ng'e yawuoyi ma wigi leo kendo moseneno piny nyoro kawuono kendo nyalo go toch nyime. Bob Patrick Madanji live e chenro mari mar Rameny County ma kawuono tielo mokwongo nyaka nene ochopo kare onyisa ni Haron mairi mar Luo chuno ni nyaka wach dholuo ma leo nyaka chope giko mare. Wadago kode mbaka lemo mano mie niri odwa temang'o tijgi kachiel koda gi ng'iyo nyime ywak ma ji digole BBI gi chano matime gidhi chiko itigi kendo koso osekele wakale kod ber kod rach. Machiegni nyinga en Haron Otieno. Idhi nade jaduong'? Adhi maber jaduong' Haron. Akena musini happy new year nikech tielo mokwongo mondo ichopo chenro neri. Mae happy new year nikech ne mae telo makwongo gochopo e Rameny mar county. Yes. To kendo sunga nani kawuono aloso gi jothurwa e TV mar oganda joka nyanam. Yes. Waseng'iyonga waloso ng'ama ne radio ma jowinjowa. Koro wayudo kama koro wamenyo piny minyalo jopiny nyalo neno kamane mano sungawa. Magi gik mwaneno mane pinje moko ma oko. Kidhi piny kaka mar Johannesburg. Yes. Tibodo ka udi nigi TV mekgi magi yawo channel tiyudo magi jo-Zulu yudo mag dhodi moko. Wambi aparo ni rieko manong'ado ni adwa puoyo gi chunya te ni ma e rieko maber mondo abed gi television ma oganda Luo nyalo bedo kuotho godo. Erokamano ang'e ni rwako watch mang'eny ahinya kaka director mar protocol Kisumu County kendo sani eri jal nero ma de tayo laini eri mar BBI Nyanza ka eri kudhi konyoru kod jaod bura machon mage molore Jakoyo Kamidiwo. Yiena mondo mi mane mwaler obro go mbaka chieng' moro machielo weche mag Kisumu County. Jaduong' woche mano rwakni nyoro kata ogudu mano rwakni nyoro en ogudu mane ang'o mabiro ma iting'e e mbele ni midwa menyo godo pinje no? Woche manyarwakna kata ogudu manyarwakna manyien be nyoko rwake nyoro no rwake chieng' Ang'wen kane jakom Raila Odinga gi Uhuru Kenyatta ne jobedo ne gineno ni koro gidwa pogo mondo wabed gi jogo madhi tayo weche gi e tunge piny duto ma ne gimenyo to giwacho ni koro e Nyanza ka the Greater Nyanza and Gimatiang'i mano wakwongo yiero mokwongo. Kanyo chopo nyoro nyochako komed ni koro e Nyanza region abotelo to abotiyo gi Jakoyo Kamidiwo mondo aneni weche mag BBI olose e yo maber mondo en kaka chano weche mondo ang'e ni koro ka a piny ka oganda Luo kwachako Migori, Siaya, Kisumu, Homa Bay waneni jothurwa winjo gini kendo giyudo buge kaka kidwarogi mondo alos gi dhok achiel mondo assemblies wa oneni BBI en nang'o to nikech en gima nosetim ne wananchi jopiny osenene ko sani jodong' ni gik manoloke iye ka ema jopiny mondo gichwaye tik ma kaka waloso sani en gima wadwan odhi referendum ka jopiny tiyo yie ma onge kaka gimowacho ni kaka machielo manatimo ne nitiere bolo gi machunga. Wang' ne wadwani wadhi referendum mondo ji odhi otika ni gik mokete yegi beyo. To kaka piny Amerika ineno ka sani Amerika nigi higni 200 to giseloko chikegi karibu 24. Wan bende onge rach loko chike wa mondo wayud nafas mwanyalo dongogo ma jopiny makiny nyithindwa makiny bro kiny nyalo konyre godo. Emomiyo BBI ni koketa ka coordinator namba 1 idwa nwa kwan wayud ni e Nyanza ka wayud signatures mag jowa mogundho
idwaro milion achiel, an gadiero ni wanyalo yudo moingo milion achiel. Nikech kwa kao milion achiel kende, nitie jomoko ma go sei to sei gi ok chal. Gigi kwase choko sei gi tipo chaki itero gi ne IBC mondo dhi ong'i signatures ka gin kaka mane buge gi ka mondo gikaw ji milion achiel ma kaka isedo mano to kaw gini ikelo ne assemblies. To wadwani sami kelo ne assemblies wadwani MCS ong'e ni gini wacho areas mage ma ber mamulo weche mag dongruok ma japiny. Kaka nuinjo ka Jakom nowacho chakre BBI nikel BBI osemiwa kwe. Piny ne wang' kaka piny ne wang' to handshake omiyo piny olokore. Omiyo sani wadwani BBI ka wadwani jo oganda luo oyie gi gini to kik waweya ni Jakom osesomonwago. Mane omiyo ketwa ka coordinators mondo wasambaza the information, water gini kor gwenge ji owinje maler. Ka gisewinje to kaka chakwa migi buge mondo gibedgo nikech gino dhi miyo wakwe. Pile ka pile kwatimoga yiere Kenya ka lwenje nitie. Lweny bet mwakawo another higa achiel kata higni ariyo ka kwe pok obet. Imi higni 5 higa mokwongo gi nus un mana gi lweny. Ta higni ariyo ma kwe nitie higa mogik usechako campaign kendo ji doke campaigns. Awinjo gimi wacho dwaro mondo mi wabed kod BBI kachiel kod kaka oseloko lwasi mar siasa kaka koro kudho e Kenya to kata mane gwenge makaluo. To sechego eko bende jomoko bro wacho ni BBI bende baro piny nikech ana jomoko ma pogre kod e paro. Kama ichung'e kaka migosi Bob Madanje. Ineno ka gie sani Samuel lose kod niri oriwo piny koso baro piny. Samuel lose kod ni oriwo piny. Yes. To nyaka ing'e gimoro achiel go John. Ni onge ka gimoro mane riwo jopiny kamoro achiel ma onge akweda. Akweda nyaka bed matin. To mae oriwo piny mangima ma akweda mantie tin kabisa. Tin kabisa. Nitie ka jok mabalo gi gimitimo. Kate ot ino ken gi nyithindi nyaka yudo achiel samoro begele. Yena mondo mi atiek point ni mapiyo mondo mi adana duela hinya komano kit ni iri kaka idwa konyo godo piny luo. To seche biwache ni joma tin kena pogre paro. Seche ma governors dwaro mondo mi senate obed the upper house, kendo gidwaro mondo mi MPs obed assistant ministers, kendo gidwaro mondo mi genane pesa ne Nobire County omedi kuke 35 kadi malo. Seche ma MCAs dwaro mondo mi pension mari mondo mi megi gidwaro kanyero mondo mi gibene ketgi CECs yudo ni wach madigi do bed abandoned. Seche ma kanisa dwaro wacho ni ker dhi bedo gi teko mang'eny ahinya, police council obed ma onge. Seche ma MPs bende kod demands magi. Honestly speaking kama uchunge seche ma leaders machalo kaka Wuok Kibwana, Martha Karua, William Ruto ji mang'eny biro mondo mi okwed gini eri. Samoro ng'ato nyalo wacho ni gikwedi to pok isome, to ng'ato bende wacho ni ng'ato sire ka pok osome. Iparo ni mag gin duol matin monego beni wa bole bomesa ok ochuna nyal bolo gi bomesa nikech nitie moko makwedo nikech gin gi paro moro gima chando gin ni gin gi paro moro ni gini olose ni Raila mondo dhi okaw kom. Adwa koni paro no ok en paro maber. Gima jodongo ariyogo no otimo en ni gidwaro piny obed gi kwe. Ya? Te kwe ka. Nyaka chike moko loke iye ka eka kwe obi obed maber. Nikech koko mawuok apile ka pile cha ok ober. Ok ober ne piny madongo. We are a developing nation. To kaka piny madongo wadwani wabed gi quality time mondo ji oti. Kwa wacho weche mag medo pesa. Devolution no miwa to devolution egi momose okonyo jo Kenya molo ji duto. Nyote kano chake nti area moko manok no chake maber. To wado ka king'iyo anyise kaka kro Kisumu town, Kisumu county. Kisumu county kancho miwa 10% na. Ne gimose timre Kisumu lokore. To kano mede mobedo 35%. Obodongo machal nade. Okay. Nitie pinje moko bende amani ranyisi ma ing'e ni devolution do ne pinje wagi yawre duto mondo ng'wech mo ma ji te dinga Nairobi ma yalo dhi dwaro tije ka obed ma onge. Wabed pro ni ka in Siaya to one gadier ni Siaya ka ma town you're proud of it, everything nitie. 35% comment gi bagi tiyo go maber.
dongo pinyno. Dwaro mag oganda moko bende kakwinjo ka jo church moko nyawacho ni president dhi bedo gi powers. President dhi bedo gi powers mar adier, nikech kanyo kobedo gi powers to ente gi prime minister bende gidhi tayo Kenya e yo maber. En mar loso piny, gibo discuss to giwinjore ka gitiyo. To ok ni koro bedo gi powers ni koro en kaka kumono aecha ma dictator. Abana. Lura gi ng'ato ka ng'ato, nitie jolony moko bende pogre koda gi paro mwacho nieri to in bendo in gi right mar pachi to kendo neno kaka odhi mbele. Jaduong' Bob, walose thuolo ma ji mang'eny pok oneno BBI report. Nyaka gokinyi kawuono ni nyaka jofwambo moko monego beno osebedo kode wacho ni pok gineno BBI report. Circulation ochopo kar kanye jaduong', kinyalo kwana tamalo mar 0 to 10. Wan kar kanye in terms of percentage? En adier ni circulation pok otimre maber, te mane momiyo nye jogo neno ni wabed gi coordinators manyalo konyo mondo wakel gigi off kwa Nairobi mondo chope gwengewa. Mane achiel kuom tije mwadhi tiyo. Monego bed ni chakre kiny waloso mpango mabed wadhi romo Nairobi to waboyudo buwegi mondo wane kaka wanyalo pogo gi gwengewa duto ji onego negi. Nikech ji te bok som gazet, nitie summaries moko manosetime iye, manosewuok gazet, ji te ok ne mago. To ber ka ji oyudo gima ng'ato onego bed gi buge lwete. Bang' ng'ato no penjo moro ni seche ma upango mondo mi utim gi nieri, uchano mar time nadi kata puonjo japiny. Udwa ng'iye gi josiasa, udwa time radio, ng'ato time kien, udwa gin gi jolony. Ere kaka ji dhi somo BBI nikech wang'e ni somo gimoro opogre gi somo gima bende ok ondiki, wacho ni reading even the unwritten. Yes. Gima watemo timo kwa tiyo sani gima nya gidwa ni watime gi josiasa ahinya. Emo miyo ka coordinators manyo yier, most of them ok gin active politics. Gidwaro ni kwa kawe to adwar jok man piny mayalo dhi puonjo gini. Wadhi puonje kanisni, wadhi puonje barazas, mondo by the time ako josiasa bibiro to koro goye e pap. Yudo ka jopiny osewinje. Nikech ing'e ni kodhi e rally to kibi penjo. Komiyo josiasa madhi lande mane papo kibi penjo. Ber kwa kuongo watimo gini e kidienje mopogore e skunde, e kanisni, mondo ji owinji. Watimo summary mar the whole book, to koro inyiso gi areas manosebedo summarized ka. To wamiyo jogi be kitebigi mondo gi understand, gidhi gi som. Ing'eni oganda chakre omiya komni, simbe maseyudo ng'enyni. Mamoko bacho ni ani omiya tich mayot nikech gini Raila osewacho, omiyo Raila osesomi. Kik wakaw notion Raila osesomi. Wadwaro ni oganda Luo osom gini. To wabong'iyo gi areas ma key areas mondo ging'i maler ma ging'e ni mae dhi konyo machal nade. Yena ya mona penjo ma ng'ato kizungu nyaluongo ni by the way question ni piny Luo som document nieri to gine ni gini rach negi. Uburo yie mondo migi kwedi koso nudhiro nyahokal kata tek kata yot. Hold that thought. Bang' nyiri machoke ende live e chenro mari mar Rameny County jatelo migosi Bob Patrick Madanji mabende en director mar protocol county ma Kisumu kare molo chutho sani oroko gudu nero manyien mar ng'at nero badhi tayo lai mar BBI e gwenge makalu. Onyisa ni Haron gini ber molo chutho pesa mane biro matin chande emoseloko Kisumu kama eri to koro to komedo dhi mbele to Kisumu bro chalo nade kame wacho ni Europe koso kendo kata kamano jomoko wacho ni Europe di town kaide kende to oko to ken mono twak machielo akaw break mara kaduogo tieko twak ne tielo mariyo nyinga en Haron Otieno.
machiegni telo Mario mar chenro mari mar Rameny County wendo na en migosi Bob Patrick Madanje jalnero manyinge awinjo pile ka pile kata kamano kaunire telo mare mokwongo mar chope chenro neri mar Rameny County kama wache pacho maonge luoro kendo penjo jotelo penjo motamo jomoko penjo achiel kuom penjo ge ko jaduong by the way question 2 dano some to wacho ni oyo kaka piny luogi no kwadwa bro chuno kode ji nyako kal apana nyalo yie mondo migidhi gono wa yie ni ki feel ni ok kan tigi mo marache yes to kunyako achun nyaka kadhi to wan gi kwayo mane mume oketwa kaka coordinators mondo oganda luo ong'eni gima bro mbele ni ber molo kumwa ae to kani tigi mo marach mathin akoni ni America oseloko chege ndalo mang'eny wan be kinyo di chieng machielo nyithindwa moko boloko gini wedewa moko boloko gini wayie godo omiyo wan kaka coordinators mag BBI yes. wakwayo gi muolo to gi hera yes ni gini stage mani osechopi yes. sani ni diare chakna chake onego be ni wakwayo gi mondo giyie mondo gini okadhi okay to kose kadho yes. gidhi ne meet olemo mantie mapie e iye ka bang' higni moko abich apar kanite kamarach wachak walosi okay urwa tiyo gi jomage e lando injili ni ong'e ni in kod mulo jako kamidi ok duwuoth e Nyanza mangima dot ka dot ot ka ot kanisa methodology mar wer mane mokwongo wadwa ni walos structures mondo wane ni e county ka county chakre ward sub county up to the county wan gi officials e kiwango ka kiwango go mabo lando gini kendo wabo bedo go offices e counties giduto and then our regional office bibedo Kisumu ka ma kacho week manyien wadhi bedo go office ma kibiro ma bi penjo gi office wa to abo nyisi maler kanyo bimbu ka wenga kitepe gi ko jogi mabo bedo puonjo weche gi kendo don wakwa ni sub county administrators mag counties adwan aparo ni mage jok mabedo nego wachak watigo mondo wachop nyake ward administrators wayud activist moko be manyalo medo lando wachni mondo gindo chop ne common mwananchi nitie common mwananchi mosesome man gi penjo mabani onego penjo duoki yes to kodhi matek iyudo ka wadhi loso baraza bang' kagi seya kidienye mag ward magidie sub county to abuluongo baraza achiel maduong' moting'o opinion leaders to ago mpaka kode kanyo be nyaka kro gi understanding makuone mabe ok beyo kodgi yes. nyak manyalo beti imbe kata kindi kibodo ko kibinde okimokote nyaka gilachiel luru maka jedung Bob to nikech na winjo twak mar Muluru Odinga wacho gik moko ariyo madongo ahinya namba achiel en ni ok one kantiere gimoro malich mibiro lok BBI niri namba ariyo en ni signatures onego bed ni kwan chakre tich ariyo mayudo chieng'ero makiny ng'ato penjore ni to una jok mawacho ni oyo dhano sechiemo walo guru dhano sechiemo ma ok ong'iyo ni to jogo chiemo giyie giyudo chiemo chande koso giyudo does it bother you jadung Bob ni gini poko som paro moko tiere opogore to process moko chako dhi mbele yes anyisi niya gimo maber yes nyaki yudenga samoro ji ariyo adek makwe mama na yie godo kodi adwa doko ni penjo mar Jacob yes chako signatures kapok iwuotho mipuonjo dana moro kor gweng chako signatures kapok owuotho yes changes gi an waneno ni ji te thoth ji nosewinjogi yes. nikene gibedo summarized yes. yes 9 points mondo ketka to en adier ni thoth jomoko pok oduogo manyien ni to lendo to asenyiso gi kuonde ma gigo nitie gik mosemede iye en e book machon cha yes. to changes ma iye tende mabe da ting ni achiel yes. da refund kuonde go ma joma ne nigi bune machon cha changes ma iye tin kabisa so an kode both ma summarize mo pogo gi dire
an kodete kora paro ne wanat sapa wan tiere kama chalre koro go sipo badanje wacho ni Haron giniri en gima ber obro temo kendo akwaya mondo mi kap jogo yie to wakale uru to mano konyiso ni paro gi komo pogre okobi yie mondo mi rwaki to kata kamano same dhie kisera te sero nyaka nyako no ero minno kokudwari chande to nikech in eming'eyo berne en wuon to kong'eyo gimiyo in idwaro mondo mi obedi okapu mari wageno no bro sero jite mondo mi giyie kendo gisir gini mana ka kisero nyiri duto mani wacho na kati sami sere tingeni rach ni moko bende jomoko neno jakwede ka bende tie to nyakwa sere mwa make sure ni iyudo nyako ni mai gima omiyo wawuok ni wan kaka coordinators wadwa neno ni oganda luo understand bugni kendo gikonyowa kawo signatures gi mwadhie assemblies wabe mondo convene assemblies wa nikech wan ka kwaseng'iye ber mana iye ka ng'eny moloyo matin ma joka wacho. Bende nitiere budget moro ma ukete ginieri? Budget nitiere ma osekwawo mondo achiw the budget mondo koro bed consolidated nikech ing'eni ma en tich sirikal nigi allocation for it mane miditi godo. In terms of wachni ng'iyo ni to udwaro mondo mi chop kanye target maru be unitiere gi target moro ka udwaro mondo ni kura kigoyo to joluo obede namba makamaeri signatures kikawo joluo tel kamaeri kikale assemblies joluo chop kama be unitiere gi target moro iwinjo target nyaka ibedgo ok inyal bedo ni jatelo ma onge target kendo onge focus mai kaka an target na en ni adwa ni luo Nyanza gini okadhe karach to bed 95%. Yes. Last time ne an coordinator ma Nyanza presidential campaign team target mara ne 97% ODM but never achieve 92 nikech nitie areas mang'eny kuonde moko mane walose. Given that Nico Sani watiyo gi the national government, there is no that strong opposition. I am certain Nico would mwatiyo gi oganda luo mwaloso kodi mwa convince maber that at least wadhido 95%. Samoro ntigi mapoka penji jedu mingeto mondo benyiso gana kinyo kamera nitiyo jedu. Yes. Gima poka penji migo marawacho. Gima poka penja mago marawacho na jothurwa ni teko ji yudo mana teko ka gini achiel. Ka wan achiel wabo bedo motegno moloyo duto. To kendo moloyo sani ka wan gi jatendwa maduong' miluongo Raila Amolo Odinga moseng'e kuma piny dhiye en ka ochung' ka oneno gimokwane en mamok sani waluwe nikech waneno kosekelo rikni mang'eny ma Nyasaye omiye en kaka anointed person en emomiyo akwayo oganda luo ni walemne Raila Amolo Odinga kendo gimanyo keloni wakonye mondo kadhi nikech samoro in okine gimoneno to gimoneno ni dhi koji goganda ni kama mama untie kido koni kine kano yeni yawa Raila nowacho gini odhi konyowa omiyo akwayo oganda luo ni kama mama wantie wabo chopo iro mondo watwagi kendo BBI no wakadhe signatures gi to waketru jothurwa mondo ne pogruok mabiro nyimwani wadwa ni wang' ni kwadhi elections wadhi e kura moma ji tieko to mosore kaka chon mani makura kudhu tieko ni to lwenye nitie chakre day one ni watie kuru no wang' ni BBI mayalo tieko nwago weche mag miganga BBI manyalo tieko nwago weche mag dongruok BBI makelo nwagino dongruok e gwengewa ang'eyo kuonde mane pok oneno nga mtokni madongo ne pok oneno nga tingni factories sani devolution okelo to devolution ni emantie e BBI ka motegno o defend dongruok ma jothurwa mai achiel kuom gik madach ne oganda wani nyaka watim kendo waketie lemo molo duto wakwa Nyasaye mondo konyo oganda Kenya owuoth kamoro achiel. Be nitiere thuolo moro kata ma deadline moro mano miu mwacho ni maeri choko mbulu nyaka kaw thuolo makama koso mane onge? Nyo miwa appointments mabe kuro kwa dhi kawo wabo dhi kawo TR megwa kanyo ma kichaki luonga ka kapok chopo weekend bodo kan gi papers gate manyisi reference mara en manya kaka wabo tiyo machal kama to sani to ni poda yom
ikwanya mana kanyo kwanya nyoro kuro poko timno orientation ani benda lot ntiere miwacho ni seche mi kawe ka kore kitedi nero to medo ndadhu mang'eny e dendi moko be nyiswa ni kokuoge kore komiti moloyo kora paro ni pod duto chalre wagombaga ka eri koda ka gibigosi Bob Madanji Patrick mabende en udlu en wuod Kisumu kaero wacho ni tielo mokalo chien kano miye thuolo maneno ni ker campaigns gi kuma ker no dhi kare no goyo atamalo 90 to kod ariyo target mar nena atamalo 90 to kod abich mane nyalo wachi ni ng'at ma ok orem kata obedo ni orem chopo target mano chiwo chande wang'ne odhi deliver 100% piny luo ka eri koso gi konyre koda ka gi jaod bura machon magem migosi Jakoyo Kamidiwo Otada penjo maduong' ahinya manitiere en to en berne kachiel koda gi rachne ere makapono kete ratil to nyalo dhiro wadgi maywa piny kokete ratil berne ng'eny molo rachne koso rachne berne ng'eny molo kokete ratil yes berne ng'eny matek ne mana kama lwete nitie to pon rachne gi kiben gidi gik monego beni chike it gidi gik mani kod maino margi moko nitie man gi maino momiyo wacho niya gini kawo ne kwe mondi to akawo rekod magi kin walos gi kero kama na hinya atieko gi ngero mar yien ma ing'iyo kod wenge adek tiere wang' mang'iye mano pidhe madolne pi mondo mi odong tiere wang' mang'iye madwa tong'e mondo mi go kode maka to wang' moro ng'iye mawacho ni macha chande en yien mane apidho chieng' moro achiel piny nong'i migosi Bob Madanji Patrick ni to en nong'iye gi yien ma to nikech ochalo gama nyathi midwa nyuolo okaw to kete lwete mondo mi otam min mare kaka pek no ero machop kama inyuole maket ne piny luo odhi bedo jacholo maber koso nyalo barore e lwete iluonga ni Haron Otieno John oriti erokamano kamano